Mahoji apar kod ariyo nomonjie tulo manyoro muoch Sondu e tong' mar kaunti ma Kisumu gi Kericho. Monjno noweyo ka ng'ato achiel owito ngimane ka ji mamoko yudo hinyruok mag lisasi, beti kod asere. Obila oyango ni gidhi nyime kod nonro ka oganda bende ojiw ni oket tenge lwenyno ma sani buogo ngima jodak ma alworano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne otimo limbe kar thieth ma Nyabondo kendo loso gi moko kuom ji ma noyudo hinyruok e tulono. E kar yudo thieth ma St. Joseph Nyabondo mayudore e sub-county ma Nyakach e Kisumu County, waromo gi moko kuom jogo mane oyudo hinyruok kokalo kuom tulo mane omuoch odhiambo manyoro e tong' Kisumu kod Kericho kadhi nyime kod yudo thieth. Kane gitwa kod Ramogi TV kama e kaka gileronwa gino mane otimore e odhiambo manyoro no tok ng'anyo kendo kaka ne giyudo hinyruok makamago. Awinjo ka gimoro mula. Ka gima semula tano kang'iyo. Koro ng'ato kara gichano kalo kuoma to go ng'ato. Kako goeno to beda nang'iyo ng'ano koro anyiso joka ni bana ng'ani lisase go. Tamba kia ni kalo kuoma. Ema osiepna moro nyisa ni ng'ane tiende remo wuok. Koro kang'iyo no kali sasi nambo kalo kuoma. Ya uchelo famia imsali. To kitemo lawa tunatemo mayombo ke koro gibayo mshali ya beach then mara uchiel emano mako tienda korka cham ne mandamano no serumo ne en gimoro 6:30 godhiambo koro hali ne ji oseng'e ni mandamano onge. Apoka asero chuoya an owuon nang'eni obaya gi kidi koro kamulo kang'iyo law tayudo ka reme mantie koro kamulo tayudo ka asere mochuoya nikech en gima nochuo modhi e chogo mano kanyal pudho koro kosechuoya mokwongo talwar piny to gichak ginuoya asere ariyo. Jopiny ma Sondu bende yango ni koro gin kod luoro kaluwore kod tulo makamano makoro omuoch kendo pod dhi nyime. Kwayo magen gone sirikal chalo kamae. Koro an ywak na en ni gibed piny kaka jomtelo mondo ging'ini to solution wuok komane nikech en ma gimosiga bedo kadhi mbele but koro nonyenyore e lela. Kwayo man godo ni jirendwa ma wan godo gi giket mana kwe wabed gimoro achiel. Koro kwayo ni ka sirikande wa leaders wa nyalo chung' kodwa mondo wang'e kaka iloso kweni nyalo bedo maber. County Commissioner ma Kericho Michael Lesimam oyango tulo makamano ka olero ni tulo no weyo jago majegni 38 mane ochuogi asere e kore kowito ngimane e kar yudo thieth masigo wet e county ma Kericho kama ne itemrese kama moko ang'wen to pod dhi nyime kod yudo thieth. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. 1 was discharged, 3 critically injured. We are monitoring the situation today. We expect it will not be as bad as yesterday, but we will monitor the situation. Kalore kod lipot mar osiptal kod mar obila e yor andika, ji maheo 12 nomonji kendo noyudo hinyruok mopogore, ka ji 5 noyudo hinyruok mag adhonde magina, to ji modong' mamoko ne oyudo hinyruok mag adhonde asere kod mago jalo. Kuom jogo moko noter e kuonde yudo thieth masigo wet e county ma Kericho ka moko noter Paponditi kod St. Joseph Nyabondo e county ma Kisumu. Ji 12 mane oringo de osiptal ma Nyabondo pod dhi nyime kod yudo thieth kanyo. Ng'at achiel ne oringo de osiptal maduong' ma Ramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu ka bende ng'ama chielo to kuom hai marach ne chunye ochot e seche mane ochop kode kar yudo thieth. Kuom ji 10 mane odong' Nyabondo, ji 8 koro dhi maber ka ji 2 to rito mondo timne gibero. E ote mare, Gavana ma Kericho Eric Mutai oseyo tulono kendo siemo josiasa ma owacho ni opondo e ng'anyo mondo mi osia tulo kod athuye e kind jodak ma Sondu. Ojiwo oganda modak e alworano mondo were gi tulo kendo oket kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Erokamano Nyamiri Send kaluwore koda lipodno jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo osingo ni arita osejiwe aluora ma Sondu mar keto kwe bang' tulo makamano. Omolo wacho ni nonro dhi nyime maneno ni jogo machwalo tulo makamano kawnegi okang' kowacho ni tulo mathoro muoch Sondu ok otudore mana gi ng'anyo manyo bagi nyoro ni mar en gima oseneno kata kinde mokalo. Now remember, the problem in Sondu is not a problem that has begun yesterday. It's a historical problem. And as a ministry, we are also calling on the leadership from both Kericho and Kisumu County that reason has to prevail, and we must be able to have an amicable way of settling disputes. There has been a meeting of all our security agencies, both in Kisumu County and Kericho County, the county security committees. They've had their meeting just to review what has transpired since yesterday. And they've already put in place a mechanism, not just for deterrence, but also a way of ensuring that this doesn't recur or doesn't get out of hand.